Jopiny osebedo ka ywak kendo kata kiwinjo ka jopiny loso kae seche ma weche manyien ne dhi nyime. Gachung jatend piny ne ok oyiero jogi kaluwore kod lony mane gin godo manyalo miyo moko kuom gi ne ok otiyo makare. Ipanjo jatend piny onego tim ang'o gi sani ka koro dhi yiero jotend migepe ma bro nyiso lony ma jopiny dwaro. Oro Emmanuel, yiero jotend migepe katiba ok onyiso ni nyaka ng'ato bed gi lony kaluwore gi kama otiye. Nikech ministers inyalo ga wilgi. Kawuono debe ni president olokogi, dongo nyaka kata waziri walo tere education nyaka Murkomen mane ji wacho do tero kata water. Tiende ni a minister en ng'ama deal gi policy. Koro jok ma owinjo bed ni lure gi area magisomo. Kata koro chako bedo kaka joma chalo kaka permanent secretaries. To kata permanent secretaries be podi biro ni ng'ato kalure gi ability mare onyalo tiyo different ministries. Koro miyo ok onyiso ni nyaka ng'at mo bedo minister. Anda paro ni jowa nyaka lerne gi mano. Ing'eni nitie gik moko ma bende samoro kata ka ji wuoye to nyaka nyisgi ni a minister ok ochuno ni ng'ama osomo weche chike. Koro ng'at mosomo weche chike ok ochuno ni nyaka inyalo tere kata mane in fact ng'ama osomo weche chike e Kenya kata e piny mangima en ng'ama nyalo timo gik mang'eny kaka an asomo weche chike. Anya bedo minister mar roads, anya bedo minister mar education. Koro en ani koro teko mara gi rieko mara. An ok asomo weche mag siasa mineno gi. To sani do kabira yalo weche siasa ka. Donga yalo ga maber en samoro maybe koma yale mawang'o e jomoko nikech en kod UDA. To jomoko ni Ken ne be ni wuoyo korwa koni. No ber. Koro nyiso ni dhano performance mare e gimi iwacho kaka president. Koro president mar Kenya winjo be ni en ng'ama osomo ng'o. Nikech tiende ka in president onego bed ni nyalo handle gik mopogore opogore. Momiyo minister bedo ng'at manyalo handle gik mopogore opogore. Ok onyiso ni nyaka ng'ama osomo chike bed mana ni en ng'at mochung' ne weche mag katiba. No. Ng'ama osomo kwano ni nyaka bed mana ng'ama osomo kwano nyalo bedo chung' ne weche pi. Tiende ni mano e kaka temo nitie joma nodhi e ministries gi to ne ginyiso ni onge capacity mar perform. Mano is okay. Mistake maduong' bedo ni president no nominate gi, parliament no vet gi, koro pek ni te. Dok kata ana wacho ni parliament ema bende no hinyo because they accepted mondo gi appoint ne president jok masamo ne giyudo ni wa obviously incompetent. Koro ana wacho ni jo Kenya wagone president erokamano kaka neno ng'eny ji ogone erokamano but pod okwaye gik mamoko. Kaka ana ja UDA understand kena neno ni fine pod idwaro ni mondo reforms mopogore opogore otimre. To moko gibiro dwaro ni mondo president obed gi consultation gi ji mopogore opogore mondo mi wang'i kaka wachorore mbele. Nikech piny bende ok di telle ga goko, itelle gi katiba. To katiba ne mawacho ni nitiere means mopogore opogore mag conflict resolution. Nitie jok mano yier